Nyakwana mogia juang kuma koro wantiere ni odichieng' makawuono antie Rabuor. Kuma kawuono wadwa yeng'onu, wadwa yang'onu diel. Wan gi diel, wan gi rombo, wan gi dhok. To odichieng' makawuono wayang'o diel. Hiye ka nitie gigo mabende ng'ato nyaka ng'e kapok idonjo ni ok ng'ata moyiene donje slaughterhouse kata kiero kar yeng'o mondo oyang' dhiang' kata rombo kata diel. Nitie jogo mabende nyaka bedie. Nyaka bede nitie daktari kata veterinary mabende nitie iye kanyo. Nyaka bed ni nitie ng'at mayeng'o ma en owuon koyeng'o to nyiso ni ji te nyalo tiyo godo. Obed ja Kristo, obed ja Muislam. Manyiso ni ng'ano ka nitie kanyo to ji te nyalo tiyo gang'o, nyalo tiyo gi kit diel kata rombo kata dhiang' ma en oyang'. Omiyo kamoro amora ma inti adwa ni wadonj kae. Wane nang'o matimore to bang'e sama in koro iketo chiemo e mesa. Idhi ng'eyo ni gimoro amora matimre ka timore nikech ok wanyach donja to wachako chiemo. Nitie ler ma bende nyaka bed ni ng'iyo, nitie daktari mang'ne confirm na dieri diel kata rombo kata dhiang' mwayang'o ni owinjore kendo ni kare. Wadhi uru. Ber ahinya. Idhi nade? Adhi maber. Ngima maber. Ngima maber. An ba ngima Jehova rita. Erokamano. An ba neno meda ndalo. Amen. Arwakou e kichinjio ma Rabuor. Slab odichieng' makawuono ni. Koro ating'e naseng'e nyingi to jopiny pok ong'eyi. Koro inyafulori ne jopiny bende. Afulo jopiny ka an iluongo ni James Nyabura. Achung' ne kichinjio ma Rabuor. Mane kaka an. Kamano. Erokamano. Kinde ma wadhi bedo ka idhi nyiso okenge te gimoro amora mutimo karu kae. Kama ka ng'ato dhi ong'iew chiemo e butchery kata otede dala dong. Kamano. Erokamano. Aya. Mane gima kawuono wadwa timo, wadwa ng'eyo ni ang'o matimore e slaughterhouse kata yeng'o. Gin ang'o monego bed ni ng'eyo. To in kaka japith, samoro ipidho wawach ni in gi dhok, in gi jamni moro amora to jamni gi duto te ikelo gi ga e slaughterhouse kae. Koro wadwa ng'eyo ni ng'at monego bed ni yeng'o en ng'ama chal nade. Kit rwakruok mane monego bed ni bedo go kaka in jalo ma bende idonjo e slaughterhouse. Mago te wadwa puonjore e chenro mar pur gi ohala. Achiegni. Erokamano. Aya. Arwakou. Erokamano. Koro kwaya ka adonjo kama koso nitie kit rwakruok nikech aneno ka gichwadri e white. Jogi be ni e white. Kamano. Atimo nang'o? Irwako ng'ama yang'o dhiang' onego bed ni irwako overall ma white. Ng'ama timo inspection onego irwako overall ma white. To gi ja ohala mokelo gire ka mondo loki onego bed ni irwako overall ma white. Kamano. Mane kaka watiyo kichinjio maslota Rabuor. Koluwore gi dwaro mar sirikal. Kamano. Koro an kaka lori oyiena kosidhi konya. Nyaka konyi gi law moro marachar irwaki bed ni chal kodwa. Correct. Erokamano. Ayo. Mela machar midwaro. Erokamano. Adona kuri ndiso juma be. No. Haya. Koro. Kama. Walor mond. Nguta balosi dong bedo masimat. Kamano. Koro kwaromo kodi oko kanyo adromo bedo inspector koso. Dong ler. Ler. We wadhi wayeng. Kamano. Haya. Matumbo. Matumbo. Kao kwa luoke matumbo. Pod wadhi chako yeng'o. Pok wachako. Okay. Wadhi adhiya mondi. Aye. Kama wachung'e ni, wagolo dhiang' ka dhiang' obiro to kae kama giluwo nikech ma yorgi, ilaje ma giluwo gibiro kama. To watuyegi kama okwongo. Kae to wakete piny. E seria mowinjore ka. Kae to koro dokte mabiro nyiso ni daktari oseng'iyo gi chuth ber koso. Daktari oseng'iyo gi chuth ka. Koro gibiro kidwa yang gi ka. Kamano. Okay. Niwacho ni joyeng'o ok ni ng'ata ng'ata moyiene mondo yeng'. Kuma wantie Rabuor kae wabende wan gi jalony. Ene modile sekta mar yeng'o. Iwacho ni ok ji te ma yeng'o. Itimo nang'o? Process mane ma unuwe gi ung'iyo kudwa bedo gi jayeng'o maka? Mondo wabed gi jayeng'o nyaka odhi e pim mar thieth mar odhi e pim rembe ka en ng'ama ngima nikech ok oyiene ng'at matuo mondo handle chiemo kata ring'o ma dhano chamo. Koro odhi ong'ado barup
health to biro ka to wapuonje kaka yango dhiang to tiyo kamano. Koro Karuka usebedo kudil gi ng'a? Public health kuso Jayengo. Jayang dhiang wasebedo kwa dil gi Islam iluongo ni Ibrahim to gi iluongo ni Musa Muhammad. Oh, Musa Muhammad. And Ibrahim, this is Ibrahim. Miami Ibrahim. Ibrahim Muhammad. Aye. Koro ngado ng'ut dhiang oyiene mo Islam kende. Ema wan go ka wan kod gi ariyo miluongo ni Musa Muhammad and Ibrahim Muhammad. Ma ene jali. Kamano. Ang'o miyo ket ni Muslim ema nyaka bedi yango dhok kata diek gi rombe? Wayudo ka en seria mano kadhe e bunge mar Kenya higni mokadho. Ni ok inyal mi license mar operator kichinjio ka onge Islam. An ang'eni en Kenya mangima. Emiyo wan gi mo Islam ka. Kamano. Erokamano ahinya. Ibrahim, hujambo? Nataka kujaribu Kiswahili kidogo. Nitajaribu. Sasa ningependa utuambie jina yako. Ni kazi ambayo umeifanya kwa muda unaotoshana vipi? Kama miaka 5. Experience yako imekuwaje tangu kuje huku Rabur? Kawaida siku yako inaanza saa ngapi? kitu huwa tunaingia 6:30 dakika moja. On a busy day, siku ile umeshikana kabisa ama kazi imekuwa mingi, unaweza chinja mbuzi, ng'ombe wangapi? 25 to 30. Okay, asante. Sitaki niharibu muda wako sababu watu wanakungojea. Nyakwaramogi Mano Ibrahim, asante sana. Ibrahim owacho maber ni ya odichienge ma onya bedo notiyo kendo bedo gi tich mang'eny ahinya. Onya yango dhok 25 kata 30. Manyiso ni samo chopo ka saa 12 gokinyi mowacho no. En oikore ne tich monego be notimo to ka jite biro kae. In be sama kori sani mar wacho ni adhi manya kwota na moro. In be kichope bucha kiki wach ni jogo no yepo modeko. Nyiso ni Ibrahim no mondo in be kine chiro kata kine kar nyiepo tiyudo chiemo e samo winjure. Aya. Koro mane watieko gi Ibrahim. Kopogore gi Ibrahim, ang'o kendo madhiga mbele Karuka? Ka gima dhi mbele malich sana imana yango dhiang. Yango chiayo matin. Mane wach mango kama dhi mbele malich. Kamano. Manyiso nu winjo ruga gi jopith. Kelo nu gi koso unu wege modhi muomo gi miche gi. Nitie johala mowuok kuonde opogore madhi e chirni to nyiewo dhiang' to kelo wayango. Japith be kanigo to nyalo nyiewo to kelo wayango. Kamano. Ere kaka ing'eyo kgs monego bed ni ng'ato ting'o kodhi godo? Wan gi ratil kacha ma wapime chiayo koseloko ring'o. Ng'ato ka ng'ato ipimo ne monyalo ting'o to dhigo. Kamano. Kibiro nyiewo ipimo ni kias midwaro. Iketo ni mtungi ni tidhigo. Kibiro yango dheri wan gi transporters kama kose yang dhiang' iketo ne tange to dhigo. Sana dhiang' tange ting'o dhiang' achiel. Kamano. Manyiso ni pesa ni makoro goli oko ka. Okay, pesa en mana mar ting'o. Kaka waketo gi joma tere chiemo go dispatch ye e buchni. Ma kito hala ma ni woni setimo kuom kinde marom nade higni adi kata dweche adi experience ma in godo sani wanyalo wuoyo kowacho higni adi? Ochakore 92 higa mar 92. Nyaka kawuono asebedo e kichinjio ka karan kichinjio ka 92. Yes. Okay, kichinjio chako run from 92. Ang'e obedo kapcha ko kacha. But an nyaka bedo ka en gimoro ka 10 years, 15 years. Kaka karan kichinjio ka. Kamano. Experience ma ini woni sebedo go inyalo wacho ni ang'o ming'eyo sani maka ni chako kata ndalo mani donjo kae nikia? Okay, an mokwongo ka donjo ka na yango dhiang' kata nyaka sani pod yango dhiang'. Koro experience man go ni ang'e yango dhiang' ka gol kama tin kocha madhi okete tange modhi e bucha. Kata mar ariyo anyalo timo management mar any abattoir. Gin managerial processes magi ma unu wegi kata ini wuoni temo timo Karukae mondo gik moko dhi makare? Nitie general maintenance mar slaughterhouse management itime e certificate level e polytechnics ma wantigo machiegni. Mago ntiete. Koro Karukae bentie sama ukawo jomoko ma unya train kata unya puonjo kaka nya yeng'o? Okaroka wan gi program man mana keto
wakao ji seche mamoko but ok wakao larger number nikech oluwore gi chiro mantie saka tinende ne serikal mondiko ni chiro tin koro kama wakao ji watiyo gi joma ne nitie kamano manso gi joma gine payroll dwe ka dwe koso usudo nango ka ok en dwe ka dwe ng'ato yudo mana mutiyo matin pile ka pile en giminyalo ichuli pile ka pile kaluwore gi tich mitiyo okay to ni wacho ni kapok ng'ato chiemo ni odonjo kae ang'o monego bed ni ng'iyo kabisa nyaka wabed gi mokwongo kapok dhiang' kodonjo kacha kanuoyo Muislam to gi njalo manono ring'o mokel gi sirikal wacho ni meat inspector me wan gi kichinjio ema nyaka bedi iyang'o dhiang' to odhi opimo ring'o kocha koseted matumbo kocha odhi opimo ring'o kocha kosetiek yang'o koka chiko yie mondo ring'o odhi okadh ot kacha odhi oti oko customer mora mora kunyalo nyiewo ring'o kamano mana kamano Nyakoromogi Ajwang' watieko kidieny mokwongo mar chenro ma kawuono odiochieng' ma kawuono adwa napari ni antie kamoro ni Rabuor ka kawuono wan kar yeng'o kata slaughterhouse mar Rabuor adwa ni wakaw daka moko machuok wadhi e yweyo aeto bang'e waduogo kik idhi mabor. I love you too, Niti. Anabiro kanyo sani. Bima piyo. Bye. Jarikni jamuod nyoyo gi goyo. Matiende ni dhi matek ma ok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Chal mar pinywa en gima ichiko e mbaka ma wabedo godo kanyachiel. Ok oripo bed ni warito Trevor nyaka issue obedie. Nikech leadership is not just felt in a crisis. Chakre wach yuto nyaka somo, wach telo nyaka ngima mapile. Jopiny dwaro ni omiye strategy kaka ng'ani dok dala. Owe ponde toka gwam. Penjo madongo dwaro duoko makare. Wachiwo duol maduong' ahinya. Jotelo, jotim nonro kod jogo matemo kelo lokruok. Kitwa mokwongo namba 1 en ng'iyo kaka warito kendo wakonyo jopiny. Omiyo ka joka dhi marach to nyaka koro wanyisgi. Dwarore ni wang'e, wapenjre penjo kendo wayud duoko. Riuri kod Trevor Ombija, tich adek, saa 3 otieno, mana e Ramogi TV. E gweng'ni, wach landore mapiyo moloyo ote mar pesa, kendo nyiero en chenro mar oganda. Chief ong'eyo wachno, kata jopeng' ong'eyo. Ka chieng' tich abich ochopo, waduto wachokore. Ok ne baraza, to ne Nyarkochia. Nyakochia, gokoko. Nyakochia, toxin. En chenro ma gik moko duto ng'aw malo mokalo tong'. Chakre sigendni, weche miwacho. Pato akanyi leo chunya, nonyuoli pur. Riwre uru gi oganda duto, kendo we uru wanyier ka gima ok ochuno ni ng'ato chul puotheno. Kokija richo, ting' badi malo, Jehova Nyasaye golo nyaka moponde ndalo. Nyarkochia, tich abich, saa 1:45 otieno, mana e Ramogi TV. Machiegni janeno marwa kidieny mar ariyo kadwa napar ni kawuono odiochieng' ma kawuono antie Rabuor. Kinde ma wan godo ni e chenro mar pur gi ohala kidieny mar ariyo wan gi daktari Monica Odhiambo ma bende en meat inspector mar Rabuor kae. Adwa nonyiswa kinde marom nade mosebedo kotiyo tijni to gin ang'o monego bed ni ng'iyo kapok ring'o kata chiemo obiro ni e bucha machiegni kendo. Daktari, mosi ni ber. Ingima maber?
Erokamano. Koro nadwa mang'eyo, ang'e ni sani to weche ochachni sabe koro dhi. Gin ang'o ma ng'ato nyaka ng'i kapok ofwenyo ni mae ring'o maber monego bed ni iuso ne customers? Mokwongo ka dhok obiro ka, wang'iyo kapok oyang'. Koro koseyang'gi, to watimo meat inspection. Koro meat inspection, wahakikisha ni ring'o ma dhano chamo. Nyaka obed ring'o ma ok nyal miyo dhano tuo. Nitie tuoche magamore koa e ring'o to mako dhano. Emomiyo wan ka. Make sure ni ring'o mwapimo en ring'o ma safe ma ok nyal miyo dhano tuo. Erokamano. Manyiso ni intie kaka ipime koso ikawo matin matin? Wapime niya, wachako gi dhiang'. Wapimo ring'o, nitie gimiluongo ni cystosarcus bovis. Cystosarcus bovis ni omiyo dhano tuo. Koro sama wapimo ring'o, make 3 parallel incision. Wamanyo kaka kayo ndio onge. Koro ring'o ni kwasepimo, wahakikisha nober, to wagoye rubber stamp. Okinda kel stamp. Stamp wagoye rubber stamp. Kibiro ng'eyo kidhi ng'iewo ring'o e bucha ni ring'o ni oa e slaughter. Koro kibiro e bucha, tibiro neno ni ring'o ni tarima stamp number 14. Number 14 en mar Monica Odhiambo. Okay. Koro mano kaka ing'iyo mar dhiang'. Wabiro e chunye. Chuny ka jopurwa ok thiedh dhok, koro thoth chuny bedo ga nade. Koro ineno kaka ma chuny marach ma public ok onego cham. Ogolo kudni. Koro ma wawito. To koro chuny nya bedo ni ber to ring'o to bedo ni... Yes. Mako mana chuny kende. Ma iluongo ni liver fluids. Liver fluids ni yani yude mana chuny ka kende. To ring'o kacha cha nyisi ni wang cystosarcus bovis. Mamako dhano. Koro mae iwacho ni ok ber. Koro thoth chuny wayudo ka nigi problem nikech jopurwa ok mi dhok yadh njofre. Magi njofre. Ma wiwito nikech aneno gi. Ma ok nyal cham. Koro kwasepimo ring'o maber, mwahakikisha ni ring'o ni ler. To wandiyo negi barua miluongo ni certificate of transport. Iting'o e sandige ka. Ma kisewacho ni ma ber tinyak chak pang gi kiterogi. Kasepimo tipango gi e bucha. Sama dhi e bucha no, e sanduku manyaka ting'e mwa license. En sanduku maler. Ma kata ka ring'o osepim ka, to ok onyal bedo contaminated e sanduku. Erokamano. Kawuono gima gi chuny maber gi mokethore aina ariyo mwawitogo wayudo ni nigi tuo kendo nigi kudni. ADL. Chuny marach. Ma iluongo ni Stellesia. Ma owuok e chunye no. Koro ma be miyo chunye ni wawito. Stellesia hepatica. Mano koro ka dhano ADL. Koro ma bende chunye wawito. Chunye no be ok ber. Koro en ka dhano tiyo kode to ang'o matimore? Kikia. Wawito gi ok gi chungo. Wan ka wahakikisha ni ring'o ma ok ber ok wuog e slaughter ka. Kata obed dhiang' maduong' ni korach to wanyume buchucho. To koro wawach ni japur kata japith kokelo dhiang' ma en nokia ni dher mokelo ni tuo. Itimo nang'o? Inyise ni ok nyalre koro pesa ne iduoko ne koso dhiang' matuo to wathiedho. Ng'en wathiedho dhok. Be wathiedho wahakikisha ni dhiang' minyalo thiedhi wathiedho tibikel bang'e. Ekiyang'. Okay. Hai, erokamano. Wach moro kendo ne mago gik moko adek manyaka pimi. Wacho ni wang'iyo ka en dhiang' wang'ade didek, wa confirm ni en sawa. Ka chuny bende wang'iyo ka en gi fluid ibaro iye
maber. Kaeto ka rombo ing'iyo ni ring'o ni sawa, en be ing'ade didek kaka dhiang'. Diel itimo nang'o? Wich be wapimo. Oh. Wich ka be diero ler. Let me bende wange kalmas. Apanyo sisakas bogis. Maler. Ongego. Kakona kala mwisho. Mama tendo gani maseta. Maseta. Maseta mabe. Mabele. Mabele. No ero maso bari ngoni. Koro be wati ngoni ke chimichi be chiemo ji ero le. Amano ler. To diel pok inyisa en wang'iye nang'o? Diel wang'iyo. Diel just examine. Kaeto wang'iyo lymph nodes gi. Wang'ado lymph nodes gi yudo kamano. Sama diel ok ber iboyudo kamagi okit. To nigi remo otutu. Then ichako ing'iyo kuon gi kaka itiyo ka. Iyudo ka ler. Mano to ber gi chon. Ler. Kawuono an bende apuonjora kaka ng'ato nyalo ng'eyo ka dhiang' ngima kata king'iyo chuny. An be kawuono daktari Mrs. Odhiambo onyisa kaka onego bed ni timo. Ka kor ka dhok kocha walire didek, dichiel diriyo didek to wang'iyo. To kaka kineno ka ring'o bedo maler to nitie stamp manyaka go. Mano confirm niya meat inspector o confirm ni ring'o no ber. Kumane wantie kawuono Mrs. Odhiambo Monica onyisowa ni stamp number ne en mane ogoyo manyiso ni ring'o no ni kare, to stamp no en ma. Koro kidhi e bucha samoro kineno ring'o man gi stamp kikipenj ni ang'o miyo ogoye stamp nyiso ni the inspector confirm ni ring'o no ber, dhano onego bed ni tiyo kode. Ka wang'iyo adundo gi iye kae nitie kaka wabaro igi, to kisebaro kiyudo moro man en gi kudni nyiso ni japith nokorito jamni ne maber. Koro mano daktari ok oyie ni mondo kalang'o e slaughterhouse. Emomiyo ni neno ko wito gi piny manyiso ni mano ok onego bed ni tiyo godo. To ko confirm ni maber ochako kawo rubber stamp ogoyo. To wi dhiang' man kae be onyiswa ni nyaka bed ni ng'iyo be. King'iyo ing'ade didek kama. Owacho ni magi be muscles mag widho tuoche yudore. To ma ineno kae ing'ado diriyo mondo ing'e ka bende tuo nitie koso onge. To mo ineno nitie kagi magi te long'o kendo ler. Kata lep bende no nyisa kaka ing'ado aina ni mae lep maber. Koro owacho maber ni kose confirm mo neno na adier onge tuo moro amora mantie ka. Nitie sanduge ma onego bed ni timo ang'owa mikawo ring'o gi tiketo gi. Sanduge go bende nyaka bed ni ler, manyiso ni standard mar chiemo nango bed ni bedo malo. Kok se confirm ni ler kendo chiemo nyadhi, manyiso ni contamination ok nya bedo, tuoche moro amora ok nya yudore. Mane kokwa oyiene ng'ata wuok e slaughterhouse kae gi chiemo, to mana kogoe rubber stamp. Koro gi kinde ni adwa ni wakawe watere ratil mondo wange ni kgs adiwa ma jabucha dhi ting'o mondo wadhi mang'o wadhi e buchari kono. Wadhi uru. Koro mano 37 kgs. Ni nzito.
Koro ting'e. Koro mano daktari osegolo certificate. Dong daktari kose confirm koka ndiko certificate? Yes. Koro koro from the certificate ni onyiso ni gin kaka gima giting'o ma giketo kacha. Onyiso to onyiso nodhi kanya kaka ma dhi Kibos Prison. To tange wuon go iluongo ni ng'a. To bucha iluongo ni ng'a. Kato namba mar container ni license number number 1. Alafu namba mtoka moting'e bende ndiki. Nyaka ndiki. Alafu driver be nyaka ndiki nyinge. Gi attendant. Koro okoyot kakupare no. Daktari kose confirm ni gin kgs adiwa ma ng'ato ting'o nyaka miye certificate. To certificate ni mokwongo nyaka bed gi nying mar daktari, nyaka bed gi nying driver, nyaka bed ni ng'eyo ni kuma chiemo wach ni obed Rabuor kae nikech kae kuma slaughter ne nitie to odhi kure kaka kuma wantie ni kae no odhi kawuono odhi Kibos Prison. Owner of the meat yani wuon ringo nyaka bendiki. Kaeto indiko registration number mar gari kokawe gi gari kata piko nyaka bedie. Carrier permit be nyaka bedi. Koro kae wan gi number 1 manyiso ni jo prison number 1 koso number 1 container number 1 container ene mokwongo container mokwongo koro number 1 sa nyaka indiki daktari gosei kosendiko saa mochiwe kata gonyo jogi mondo wuogi to sani en saa 3:14 tarik be ondiko aito gosei manyiso ni gimoro amora koro kotimore kae daktari bro wacho ni ma evidence jogi no wuok kasani ana gonyo gi seche machal kama ka gichopo modeko. Okay daktari koro daktari kotieko koko wuoyo ne gi certificate karo ken yo gima yot koro mi certificate. Thank you sir. Wasetimo gimoro amora monego beni timo e slaughterhouse kata kar yeng'o. Gikinde ni wadwa dhi achiel kachiel e butchery kuma bende wadwa ng'eyo ni to bei mar ring'o sani kg achiel pesa diwa e kuonde mopogore alwora ma kuma wantiere. Omiyo gikinde ni wadwa dhi e butchery wadhi achiel kachiel mondo ing'e bei. Koro idhi nade? Adhi maber. Ngimani? Nyasaye orita. Amen, an borita maber kabisa. Koro kawuono nane yore mag ng'eyo kaka weche bede slaughterhouse kata kar yeng'o. Kwasea kono nowacho ni wabire butchery kae. Aya, koro adwa ni full rinwa inyiswa nyingi. Aito inyiswa ni to sanie bech ring'o kila achiel, bech ring diel kata ring dhiang' en pesa adi karu kae? Okay, kachako gi nyinga an iluonga ni Philip Ouma. Yes, awuod Kano ka. E bucha wani wauso ringo kilo mixed and 700 shillings per kg. Then wauso bende ring diel ma en kilo achiel en siling 800. Bende wauso bende ka ng'ato nyalo dwaro ma onge chogo bende iye wauso ne 800 e kilo. Kamano. Erokamano. Koro ma ohala mosebedo ka higni marom nade kata kinde marom nade? No chakore higa mar 2016 nyaka sani. Inyalo wacho ni en gima osebedo ka dhi kodu maber koso? Osebedo kwa dhi maber, en mana ni makmana ni ng'ikruok bende nitiere. Bata wakwanga. To kiwuoyo wach ng'ikruok, gin ang'o mitemo timo karu kae mondo at least ng'ikruok no dog piny? Watemo miyo
watemo miyo mondo jowa ma wauso negi gibed gi nini moro maber, yani gibed gi feeling moro maber, kik giya ka gijur, mondo mak mana ni kinye gibi, nikech ng'eni ohala en customer ma customer be koro onge to koro ohala be koro onge. Watemo matek mondo koro giya ka bende gibuonjo. Nikech an banya wacho na agonu debe tanya wacho ni sama chopo ka yudo ka ler to ringo kiuso kama ler ng'eni nitie kuonde minyadhi to samoro luwang' ni ng'eny ka donjo to yudo ka tik sabune mawinjore kae manyiso ni arita ma uketo kae mar ler bende ni malo. Haya, mano kende gima kawuono adwa ng'eyo, nikech adwa ng'eyo ni koya e slota kocha kochopo e buchari tie use pesa di. Koro aseng'e ni kari kae use 700, mano ring dhiang' man gi choke, to mar diel iwacho ni 800. To wach moro be samoro thagaga ni sama uso ang'o mi ubane ga ji ubol nyaka bole ingegi dong'e kinyiero ingegi gima dwa wacho dong. Yes, koro mano timore samoro ingeni ka mondo ingeni dhiang' king'iyo fraction ne mar chogo yudo ka ni malo moloyo ring'o. Koro watemo mondo wa balance mondo at least customer be koro oyude monyalo gano go lake sama ochiemo kamano. Kamano. Haya, waseng'eyo bei. Ne wawacho ni kwa slaughterhouse wadwa wuothe buchari mopogore mondo wang'e kit bei mabende iuso godo, wawach ni ring diel kata ring dhiang'. Ma kawuono gi kuma wantie ni wasefwenyo ni kila achiel sani ringo mana $700. To nitie kuonde ma ka mar diel to en 800. Donge watimo maber. Wachako wadhi watem kumoro kendo. Bas, uneno waseluorore moromo. Chakre okinyi nyaka sanie ne wadonje slaughter, waneno kaka iyang'o dhok, iyang'o diel. Bang' mano wachako wawuok kanyo mwadhi nyaka kabucha. Bucha kocha be watemo ng'iyo ni to bei chalo nade, kila achiel sani en pesa diwa. To nikech alori osetiyo kata muma koro yiena, iwacho ni ng'ata motiyo nyaka chiem, to kokiti to kikichiem. Koro dongan bende ber ka bedo piny kaka bedo ni to iloso na gimoro maber mabende kako lose ni mondo agone denda pole kosi neno natimo marach kana. Anyway, in kaka japur to samoro diheri mondo wabi walimi, inyalo oronwa ote machuok kitiyo gi SMS namba marwa ma en 23600 kata inyalo yudowa e email marwa ma en purgiohala@royalmedia.co.ke kata inyalo yudowa e mbui, inyalo yudowa e TikTok, inyalo yudowa e Instagram, X, Facebook, ondego duto te wayudore. To in mikao kindene, mikao thuolo ni uwuon, mibedo piny, mineno chenro ma odiochieng' ma kawuono ni kaka ne wachake masani e wachopo kwa tieke. Donga go ni erokamano malich ahinya. To ne tim duto te mokonya, obed cameraman na, driver na mabende no wariyo go kwa luorore kuonde te, producer na, team na te, gi kambi maduong' matiyo ne mar Royal Media Services. Na mondo kao kindeni mar go ni erokamano ahinya mondo ka ruoth oyie we wachako warom juma manyien. Lungana Lori nyaka Black to koro jokama gini nuneno kaka neno kichinjo nyaka ya dongan be koro ber kagone mwili pole. Oriti uru omit. Mondo mine chenro ni kod mamoko mag pur gi ohala, donji e viewsasa.com